matayo yiero e pacho kae IEBC yango ni kwan mar wakeini duto mabende oseyiera kata kaka mabende oselanda kaka joyombo ok chop chik madwarore ni kit chwech ariyo kuom adek oyier e kom mar od bura mamalo. Ripota marwa Judith Omondi kod ler ewi wakeini manyaka sani oseyiera e od bura mamalo. Nyaka sani oganda jo Kenya oseyango jotelo mopogore opogore mabiro tayo gi kuom thuolo mar higni 5 bang' yiero mane otim tich ariyo, ahinya to e kom mar jochung' od bura, Senate kod kom mar gavana. Penjo en ni bende yiero ma higa ni biro chopo kare chik mar neno ni kit chwech ariyo kuom adek oyiere kom mar od bura mamalo. Nyaka sani mok tin ne jo od bura mamine 22 oseyier kendo biro chwalo ng'ur kod dwach jopiny e od bura mamalo. Duond bura mar ODM oyudo jood bura ma wakeini ma ok tin ne 6 nyaka sani. Ma kuma oting'o Beatrice Elachi mar Dagoretti North e kaunti ma Nairobi, Ivo Bara mar Kabondo Kasipul e Homa Bay County, Rosa Buyu Kisumu West mantiere Kisumu County, Lilian Gogo mar Rangwe County ma Homa Bay, Millie Odhiambo Suba North County ma Homa Bay, kod Amina Laura mar Karchung od bura ma Malindi e County ma Kilifi. Duond bura mar Jubilee ni kod wakeini ma kwan gi ok tin ne 5 od bura mamalo. Irene Njoki mar Karchung od bura ma Bahati e County ma Nakuru en achiel kuomgi. Rachel Nyamai mar Kitui South e County ma Kitui, Sara Korere Laikipia North e County ma Laikipia, Rueida Obo mar Lamu East e County ma Lamu, kod Agnes Pareyo mar Karchung od bura ma Narok North e County ma Narok. Wiper bende ochwalo wakeini mabiro neno ni ng'ur mar jopiny ochwal kaka winjore, ma kuma oting'o Edith Nyenze mar Karchung od bura ma Kitui West mantie County ma Kitui, Susan Kiamba mar Makueni manitie County ma Makueni, kod Jessica Mbalu mar Karchung od bura ma Kibwezi East e County ma Makueni. Duond bura mar UDM otelne kod William Ruto ni kod Marian Kitany mar Karchung od bura ma Aldai e County ma Nandi, Martha Wangare mar Gilgil e County ma Nakuru, Alice Mudhoni mar Kandara e County ma Murang'a, Wanjiku Muhia Kipipiri e County ma Nyandarua, Mary Waithera mar Karchung od bura ma Maragwa e County ma Murang'a, Mary Emase Teso South e County ma Busia, Jane Kihara mar Naivasha e County ma Nakuru, kod Alice Wambui mar Karchung od bura ma Thika Town mantie County ma Kiambu. I want to thank the Gilgil people because they have stood with me. You have seen the confidence level of 58%, and I also want to thank my opponents because they have already conceded defeat, and we have agreed that we are going to build Gilgil together. So I also want to encourage even those that did not vote for me. My doors are open because I will be serving all of them. And I also want to commend the peace that has prevailed. From the MCA of where we are standing, who is a woman, this constituency has stood with a woman in the National Assembly, Njoro the same, Naivasha the same. County seats have all gone to women, from the governor, women rep, to the senator. So I think this county will be the county to watch. Kuom jood bura 290 mane gin jokanyo mar od bura mokalo, 75 kende mane gin wakeini. Nyaka sani, duonde buche mopogore opogore owinjo chak keto ikruok makare mar neno ni gichopo chik madwaro ni 2 kuom 3 mar kit chwech oyiere kom mar od bura mamalo. Judith Omondi, Ramogi TV.